Homa Bay. Kawuok Homa Bay wadhi nyaka Kuria kuma jotend arita kwe kod moko kuom josiasa e gwenge makono koro seyore ewi kuo mag jamni modagi rumo e gwengego. Kata bed ni buche osego mar temo tieko wachni pod omedore to onyare. Jojuma luwo wach kuo jamni e gwengego kod yore mag manyo duoko mosiko mar tieke. Kuom higni mathoth jotend arita kwe kaachiel kod moko moganda e gwego ma Kuria osebiro ka kedo kod kuo mag jamni ma osoyo koganda mathoth olalo jambgi. Buche osego mathoth e gwego ma Kuria to ahinya tongno ma subcounty ma Kuria East kod county no ma Narok kaachiel kod tongno ma subcounty ma Kuria West kod piny Libamba ma Tanzania. Winjruok osebedo ma oting'o mano mong'ere kaka Tarima Declaration mawacho ni kama tie jamni ma okwalo lale jogo modak e alworano ipeyo jambgi mondo konye tieko kuo mag jamni. Kata kamano kuo mag jamni pod dhi nyime. Ni kwamba bado hizo ng'ombe zinaendelea kuibiwa na bado tukifuata nyayo hizo ng'ombe huwa zinapotelea sehemu hiyo hiyo tu. Kwa mwezi ambao kama miezi 2 hivi iliyopita tuliibiwa ng'ombe 3, na huo wakati tulikuwa tumepata OCS mpya katika kituo cha Isibania, na huyo OCS alikuwa anatusaidia sana kwa sababu ungempigia simu wakati wowote angetoka. OCS kwa bahati mbaya hakukaa hapo kwa muda mrefu, amekuwa hapo kwa muda wa chini ya miezi 2 na akatolewa. Ywaruok sani koro osemienjo e kind moko kuom jotend arita kwe e gwego ma Kuria kaachiel kod josiasa e yo mar kedo kod kuo mag jamni e gwengego. Huko kwetu kwa kawaida ukiibiwa huwa mnafuata nyayo. Sasa tulifuata nyayo tukaenda huko Kerege, ng'ombe zikapotelea huko, tukaengage polisi kwa muda mrefu tu hawakukuja. Kutoka asubuhi hadi askari wa astu walifika huko mwendo wa saa 10. Josiasa gwego ka hoteli kod MC no matagare wuod Moses Magwa seyo jotend arita kwe kuom rem mar tieko kuo mag jamni ka jotend arita kwe ka hoteli kod county commissioner e county ma Migori David Gitonga bende seyo moko kuom josiasa. Ilibidi tutoke huko tukuje mpaka kwa county commissioner kwa sababu wadogo wake walikuwa wamekataa kusikiza. Lakini kwa bahati mbaya county commissioner hakuwa, county commander hakuwa, lakini ilipofika jioni yake jambo ambazo lilinishangaza ni kwamba nilianza kupigiwa masimu left right, of course wakijaribu kunithreaten kwa sababu ya kushiriki na wananchi kufuata nyayo za ng'ombe ambazo zimeishiwa. Twende maandamano, vitu zingine hata kama ni ng'ombe imepotea kuja utuelezee, na tunajua ile mikakati imewekwa. Na tumeona wengine wanajaribu kuweka siasa kwa mambo ya usalama. Tafadhali tutafanya pamoja, tuko tayari kufanya pamoja. Kamiso na mar county ma Migori Gitonga wacho ni ber ka jamni duto ma county ma Migori iketo negi alama makoro nyalo miyo yangogi poni koro kwali kedo koter gi counties moko kata piny Libambano ma Tanzania. Na ninge request members of county assembly, can you come up with a legislation which can help us to brand our animals? Tukibrand our animals, kama ng'ombe imechukuliwa Kuria West ni ya Bukila na imekuja hapa Kuria East, mahali imeenda tu, sio ng'ombe tutajua ni gani. Kuo mag jamni yogego ma Kuria oseweyo koganda mathoth oyudo nyruok kamoko bende owito ngimagi bang' ka omony kod jokuogo mag jamni ma osebiro kamanore kod gig lweny mager ma oting'o magina. George Juma, Ramogi TV, Migori.